Tim mar Equity Dumas, timbe ariyo mag KPA kidieny mar nyiri kod yawuoyi kaachiel kod tim mar mbalariany ma USIU Flames nochako tielo mag finals gi loch e tuke mag okapu lig maduong' ma pachoka. Tim mar KPA kidieny mar Wakeni norodho tim mar African Nazarene University points 76-37 e tugo mar ariyo manobagi alap ma Makande Hall County ma Mombasa. Tim mar KPA kidieny mar yawuoyi kamachielo bende norodho tim mar mbalariany ma African Nazarene University points 79-53. Zitex Sparks nochako tuke mag gi loch bang' loyo tim mar Storms point 77-26. Tim mar USIU Flames noyudo ka tugo pek e chakruok mar tugo, kata kamano ne giloyo tim mar Strathmore Swords points 65-44. Odira mabiro biro bedo mapek ne timbe molo e tielo mokwongo ka tukego duto ibiro bagi alap ma Nyayo Gymnasium ma nitiere kaunti ma Nairobi.